madhi e ngima. Nitiere weche ma imo chunya, ei weche duto makale. Chunyo yiero na wuoth gi Yesu, wuoth bor madhi e ngima. Nitiere weche ma imo chunya, ei weche duto makale. Chunyo yiero na wuoth gi Yesu, wuoth to bor madhi e ngima. Nitiere weche ma imo chunya, ei weche duto makale. Chunyo yiero na wuoth gi Yesu, wuoth bor madhi e ngima. nitiere weche ma imo chunya, ei weche duto makale. Chunyo yiero na wuoth gi Yesu, wuoth bor madhi e ngima. nitiere weche ma imo chunya, ei weche duto makale. Chunyo yiero na wuoth gi Yesu. Singiri to jolocho matimo kinda kageno polo. Omiya bende aringo ruodha, nachope dala marita malo. Gimamo singiri to jolocho matimo kinda kageno polo. Omiya bende aringo ruodha, nachope dala marita malo. Wuoth bor madhi e ngima. Nitiere weche ma imo chunya, ei weche duto makale. Chunyo yiero na wuoth gi Yesu, alamo pile kasayo ruodha. Akwayo were ni kik oweya, ng'agi ng'wono imedaro. Achope dala marita malo, analamo pile kasayo ruodha.